Kuom keto Ramogi TV ka wadhi ande mbele gi weche manyien ni jakom mar riwruok mar Mbalariany mag giwegi Stephen Ngari okwayo piny owacho mondo res Mbalariany go manitiere luoro ni nyalo podho e twak e kind romo mar jodolo ma jo-Catholic marango weche somo. Jodolo go wacho ni lai manyien mar siro jopuonjre mar Mbalariany odiro oko sir ma piny owacho osebedo ka chwalo ne jopuonjre mag Mbalariany giwegi. Gino magikoni nyalo miyo Mbalariany go podho. Judith Omondi miyo ler mar wachni. Mana ndalo matin bang' piny owacho keto okenge mag tiyo kod lai manyien mar siro somb jopuonjre mag Mbalariany, ng'uro wuok kuom riwruok mar Mbalariany giwegi makoni piny owacho chano neno ni Mbalariany go mag giwegi opodho. E lai manyien mar siro jopuonjre ni, jopuonjre mane oketie Mbalariany giwegi biro mana yudo hola to ok sir e yor scholarship mar piny owacho. Gino majakom mar Mbalariany giwegi Stephen Ngari koro wacho ni omiyo jopuonjre mathoth oringo kuonde tiegruok go. Funding by the government and giving them to excluded students and excluding private universities is geared towards forcing the students to select public universities only, and parents should get equal opportunity to access public resources. Ngare mane twake kinde romo mane okelo jopuonj madongo mag skunde ma otelnegi kod din kopere okoni ok gin jopuonjre ma omeo kende masomo e skunde mag giwegi ka olero ni ber mondo mi nyathi ja Kenya moro amora machulo osuru omi thuolo mar somo kod sir ma ok ochungi kod kar somo achiel. Not only rich students choose our universities. Poor students want to come to the universities of their choice, and they should be allowed this democratic space of choice and get the support from the government as is stated in the Presidential Working Party report that we presented to the President a few days ago. Thank you. Okoni giluor ni thoth jo Kenya ma osebedo katiyo e Mbalariany go biro wito tijegi kaluwore ni moko yudo jopuonjre matin ma ok nyal chulo jotich. Universities have been negatively impacted. Some only getting less than 10 students, less than 100 students. And this is going to kill even the HR, the human resource in those particular universities. Piny owacho ne oketo mana jopuonjre 9,000 higani e Mbalariany mag giwegi ka ipimo kod mane oket higni ma okalo mane ginyalo kata mana yudo ma ohewo jopuonjre 90,000. Komiti mar somo e od bura ne ogolo chik mondo mi duol maketo jopuonjre e Mbalariany okungo sir Mbalariany mag piny owacho kod keto kwan mathoth mag nyithindo kaka achiel kuom yore mag chiero Mbalariany mag piny owacho manyaka dwe mar 6 higani ne ni kod gowi ma hawo bilion 60. Judith Omondi, Ramogi TV.